bedo ne nientiere kanyo ni wawuondre ni piny ber. Dhier nitiere kendo yuto mag jonyuol ni piny kabisa. To koro yudo ka dhier ni sirikal ema koro miyo koro jonyuol odhiere moloyo. Nikech kata king'iyo sani abo mana kala ma piyo piyo ineno ka taxes ma sirikal kawo kuom jonyuol ma at the end of the day ok duog mondo kendo dogo kony kata mana improving social needs ma wantiere godo kata mana resources ma wadwaro e skunde wa gieki. Iyudo ka mano be nitiere malo ke sirikal okawo to kodwoke mondo oti. Mar ariyo, janyuol ni ma en kende ma ka sirikal okosetimo gigi tiyudo ka e skul kachacha japuonj bende dwaro kuome. To janyuol ni samoro en bende sirikal nosekawo tax ka kuome, at the same time chudo bende ok ochule. Iyudo kaka kawach ni sani wantiere gi lecturers they are on strike. Gintiere strike nango. Gintiere gi pesni mang'eny, dweche mang'eny mokadho ma pok ochul gi pesa gigi. County workers iyudo ka jogieki okomi pesa. Koro ipenjori ni to fine, sirikal osekawo tax kuom janyuol, okotero tax ka mondo dhi onyiew ne nyithindo resources gik ma gidwa ni gisome e skul kacha. Janyuol achiel ni skul bro nyise ni nitiere hidden cost kaka iluonge no, monego bed nochulo kata pesa tuition, ochulo pesa lunch, ochulo 1 2 3. Samoro japuonjo improvise oneno kata ni nikech pesa sirikal either oleo kata okobi to ket an gi skul nyaka ran. You understand? Koro we monda charge jonyuol gi. Janyuol midwa charge ni is the same employee mar sirikal manokomi pesa cha. Koro you expect ni pesa ni en mondo wuog kanye. Therefore janyuol bro wacho ni nyathina bede dhot. To bete dhot ni ema bang' kata wacho ni 1 week 2 weeks nyathi lose hope dongo we skul gi kanyo. Koro yudo ka dhier en gima kata bed mana ni janyuol ne nyalo chukore. Nikech ang'eyo maber ni onge janyuol moko hero nyathine Cleophas. Onge janyuol mohero mondo nyathine obede wang' dhot. But ka koro gimora mora onyiedh kuomi okote. Ere kaka in iwuon inyalo chung' mondo nyathini ni obedi ni odhi e skul, nikech into kaka janyuol di hero ndi ni kata be mani sirikal delay gi pesa nego to mara matis ma antiere godo ni we mondo achule those hidden costs mondo japuonjo yud kaka ran skul mondo nyathina obede skul kachacha. To in iwuon okinye kata mana raise hidden cost no, okinyal yudo teko mar mondo mi iraise mondo mi nyathini obede skul. Koro yudo ka dhier nitie ochangia kabisa dropping out mag nyithindwa from school. To en dhier Cleo ma ok ni janyuol ema nohero. En dhier ma abro attribute to sand ma sirikal sando godo jonyuol gi nyithindgi e pacho Kenya ka. Yes. Erokamano ahinya. Cornelius, weche mag hidden cost kod weche manyamiyo nyithindo we sikul kama gintiere kar ka. Iwacho ni en free education. Primary education. Moko bende we kata skul primary ka. Kwan makoro walose 200,000 gin jok ma ok odonjo. Kata odonjo